Gimor kar chunyi ka kar duoko ni kuom higni 21 mosekalo mano bende ema kelo wa sa 7 wang'e mar odiechieng'. Radio Ramogi kar chung Radio Ramogi kar chung Ramogi. Weche manyien gi Ochieng Emmanuel. Doho mar mibadhi ogolo chik mondo mi jomin buche ochwala neno duto ma ibiro tigodo e bura modone godo gavana e kaunti ma Trans Nzoia George Natembeya ni kweth ma odonjnegi. Skund sekondar ma St Mary's Ukwala Boys mantiere sub county ma Ugenya olor kuom kinde tok nyithindo ne dhi ng'anyo dhiambo manyoro. To kod jotele kaunti ma Kisumu koko mapoyo lendo ma piny owacho mamalo maduogo chenro mar kazi mtaani mageto tegro were e yor uchumi. Machiegni Nyakoramogi nyinga Ochieng Emmanuel. Doho mar mibadhi ma Milimani ogolo chik mondo mi jomin wacho ochwala neno duto ma ibiro tigodo e bura modone godo gavana ma Trans Nzoia George Natembeya ni kweth ma odonjnegi. Maendi en toka kweth ma mino wach ne oyango ni doho ni pod ok gichopo kare chik mane ogol kaluwore kod keto e lela neno ma ibiro tigodo e burano. Kaluwore kod Victor Witi ma bende ochung ne telo ne jong ma mino wach ne giyango ni gisebedo kod pek mar yudo moko kuom otese mag neno kuko mapisi mag counties, koro gikwayo mondo mi omedgi jumbe 2. Kata kamano wach makamane okwed kod kweth mar okil ma bende ochung ne gavana George Natembeya kayango ni mano mabiro dhi ataro kod chenro madhi nyime e doho. E ng'eto mare jang'ad bura Zipora Gishana ogolo chik mondo mi neno duto ochwal kod nyombin buche ma bende donjo ne gavana George Natembeya e nyime tarik 16 dweni, odiechieng' ma bende ibiro chaki tuomo e burano. Skund sekondar ma yawuoyi ma St Mary's Ukwala mantiere sub county ma Ugenya olor kuom kinde tok nyithindo ne dhi ng'anyo dhiambo manyoro. Jopuonjre go ne obago ng'anyo ka ketho mwandu mag skundno ka gikwedo ndadhu mar mogo ma itiyonegi godo chiemo ma gisebedo ka gichamo kuom kinde. Ng'anyo ma kamano chakore sa 2 mar otieno ka jopuonjre go ne otoyo moko kuom glese mag classes magisome to kod mag apisi kapok ne gibago ng'anyo ka gidhi e boma ma Ukwala kabine gikwedo jatend skundno. Ne giyango ni gisebedo ka gigolo ng'ur margi kaluwore kod kit ndadhu mar mogo no ma itiyo godo ne chiemo mopogore opogore. Kata kamano tend skul osebedo kochiko ite mondo mi owinj weche ga kor ne kawo kang' mar mondo mi ging'any e kaduondgi owinji. Giyango ni piskuno kosebedo tend skul okosebedo kadwaro winjo moko kuom ng'ur ma gisebedo ka gigolo kod muolo kapok ne gikawo okang' makamano. E bura mano bagi okinyi makawuono kotele kod jokanyo mag board kamonywar nyaka director ma weche somo e county ma Siaya migosi Leonard Kabaki ne gikawo kang' mar mondo mi gilor skundno kuom kinde seche ma nonro itimo e wi ng'anyo no. Kadhi nyime en jotele kaunti ma Kisumu koko mar poyo lendo ma piny owacho mamalo maduogo chenro mar kazi mtaani mageto tegro were e yor uchumi. Commissioner kaunti ma Kisumu Benson Lepar Morijo ne olando mae kinde nyasi mar madaraka kolero ni kwan rowere maromo 2,100 ibiro ndike chenro no. Kata kamano ndikruok kod kawo rowere ibiro timo e yor mbui kendo mana ng'at achiel emibiro kawo kowuok e familia ne chenro no. Kaluwore kod MCA ma Market Milimani Ward Seth Kanga oyango ni okal makama en achiel kuom okenge makare mokaw kod jatend piny Kenya William Ruto kawo kang' mar winjo ng'ur to kod ywak mar rowere kaachiel kod chandruok ma gikadhe mar miyo gi tich manyalo tegogi e yor uchumi. Ni dhi kawo dhano 2,100 to application itimo online. Aparo ni gibiro poge sub county ka sub county mondo sub county ka sub county oyud equity obedi mondo jorombe kora kwayo vijende waduoko ne Raila Amolo Odinga jatendwa ma party erokamano kuom kelo peace ka giriwore gi William Samoei Ruto.
uneno kaka Zimastani uduogo koro wakwayo vijende ne website ni keti mondo gi apply mondo ji obed gi kuombe maginyalo tiyo. Vijana umor wako president uyiye gi Raila Amolo Odinga koro wakwayo mana ni apply tijego to waket kwe Kisumu en marwa pamoja tutaenda mbele. Bungu wich mar bunge la wenye nchi Makondele wacho ni umor ni tielo ni chenro ni biro timo maler maonge mibadhi. Ni wach mar kazi mtaani oduok bak kendo vijande manyocha ywak, mine manyocha ywak ni onge kaka ginyalo konyore, koro ginyalo yudo yor konyruok. Tamor gi plan mokelego. Kazi mtaani manokel mokwongo, nen kazi mtaani mane nigi mibadhi mathoth ahinya. Nikech joma noket gini e lwetgi, ne gindiko wedegi, jomoko bende ne oketa nyinge, to pesa gine manioro negi to ji nok bi e tich. Omiyo gisani ka koro kete ni an online, to mano nyiso ni there is going to be transparency and accountability. Joma tiyo dhi tiyo to gidhi yudo pesa, mano dhi konyo vijande matindo. Mar ariyo wachako wacho ni wan kaka oganda wase amua ni weche mag timo maandamano watieko nikech Raila Amolo Odinga osesiemonwa yor kwe. Kawergi mago en jodak ma Angata Barakoi kaunti ma Narok medo dhiro kendo keto liet kuom piny owacho mondo mi orakre kod jonjore magiwacho ni osedhi nyime kod monjogi, kwalo jamni magi kaachiel kod ketho mwandu kikinde mamoko oganda wito ngimagi. Kagilose gwengegi giyango ni gidak kod luoro gi kihondko seche ma kwan timbe njore medore e gwengego Kinyi Maru. Koro gidwaro mondo mi jatend migawo mar arita kwe ma iye Kithure Kipchumba Murkomen okaw okang' mar donjore wachni mar kedo kod kweth mosekelo liet e gwengego. Anataka kumwambia serikali ya William na CS Murkomen angalia sisi kusaidia sisi. Watu ya Nyanza anakuja kupiga sisi, pamia sisi na kupeleka ng'ombe yetu. Kila siku, kila mwezi, kila wiki, kila Jumapili napeleka ng'ombe yetu. Jumamosi na Jumapili kama nalala. Tuko na tabu. Na hii serikali ya William kwani serikali ya William. Waje nimwambia wewe mpaka wewe nasikia kwa Ikulu. Usipoteza sisi. Sisi amepoteza watoto wetu. Mali zetu tuko na tabu sana. Nashangaa sana kwa serikali yetu ya Ruto saizi tunaumia hapa Angata. Vijana wetu hatuna, wazee hatuna, ng'ombe hatuna, mahindi hatuna inafika shambani. Murkomen ako wapi aje tusaidie? Tutakuwa wageni wa nani bila serikali? Watu wanafurahia wanakula nyama, mikate kwa biscuit. Sisi tunaomboleza, vijana hatuna, wazee hatuna. Campaign mar dwaro golo kom Governor ma Isiolo Abdi Guyo kuom wach machno dhi ataro kod pend chike kare auchiel mar rocho ratiro mano ma osebedo kochwalo. En mano ma dhi nyime ka riwruok mar senators ma Okeini Kewopa gisani osendikone duol motenore kod weche mag kit chuech mondo mi orange wachno mapiyo. Musikose usingizi kwa sababu ya porojo ya Fatuma ambaye anachochea mandugu zetu pande hiyo ati uhongwe ndio usipeleke mimi Senate. Hakuna pesa ya maendeleo tutakupatia. Umeweka lifestyle expensive ya kufuga vijana, pambana na hali yako. Mama ako na hasira, hii kijana anataka afanye kazi nzuri. Wachore ni Abdi Guyo ne odonjore kod Senator Fatuma Dulo ka orocho ratiche. Kajakom mar Kewopa Veronica Maina koro yango weche manowach kod Guyo kaka mano ma ok ni kare kendo dwaro miye bwok makende kuom donjore weche motegno mondo beni konyo ganda. Ka senators wacho ni ma ok tielo mokwongo ma Governor Guyo sedonjore kendo rocho ratich Senator Dulo kotenore kod wach to kod timbe ma opogore koro gidwaro mondo mi kaw kang' ne Governor Abdi Guyo. That I agree with the auditors as Senator for Isiolo County oversighting Isiolo County. The governor is lying on oath. Table it. This house is house of record. Jotelo ma kanisni county no kwayo mondo mi jotelo ariyogo obed piny kendo los kedo tenge pogruok margi mar mondo gichwal tich ne oganda county no. Kumekuwa na tofahamu kati ya Gavana Abdi Hassan Ibrahim Guyo na Senator Dulo kwa ajili ya majukumu yao tofauti. Wamekuwa na kutosikizana ambaye imegharimu mwananchi wa Isiolo sana. Naomba wasee wa jamii zao wajaribu kudhibiti uhusiano kati ya viongozi hawa wawili. Wechegi medo choponi kokadhi nyakalondo mari mihero mar Ramogi. Imedo winjo weche manyien gi Ochieng Emmanuel. Bad migawo mochung'ne chenro ma kweyo pi e puothe koni gedo mar Mwachedam mageto keyo pi e kaunti ma Mombasa kod Kwale biro rumo higa ma 2027. Midhiero mosebedo kwa gedo mar yawno ne ochakore higa ma 2023 ka ikoni en ywaruok mag weche chudo ne weg lope mag gedono
dhi nyime. Jojaoko Nigler. Moche Dam is a dam that started in March 2023 and is going to be completed by August 2027. It's going to be supplying over 186,000 cubic liters of water to Mombasa County. Mano jagoro mongirore bad migao mar piny owacho mochung'ne keyo pi e puothe Fantas Kimotho kakoni midhiero mar nok mar pi mokoko tend kaunti ma Mombasa kidek rumo higa 2027 bang' tieko gedo mar yawo mar adhaye midendo ni Moche Dam migero e kaunti ma Kwale. It also has other components which are going to be beneficial to Kwale County. One of them is Kwale Urban, which was used to supply 1,000 cubic liters. Now it will be supplying 9,000 cubic liters. This dam also has another component which we call it the Lower Check Dam. The Lower Check Dam is going to be used to do irrigation, which will be beneficial to the people of county. We are doing water pans. So far we've done 8 water pans, which are going to be very helpful. So the dam is basically going to be very beneficial to the Mombasa region and more so Kwale County. Jatelo no koni midhiero mosebedo kokwako chenro no en wach ywaruok mag lope e kind jogo monego chul ma chenro no omako puothegi. Olero ne moko kuom gionge oboke mag lope ka anyuola mamoko bende pod nitiere kod ywaruok ewi jogo monego chul. One of the biggest challenges that we've had around this area when constructing this dam was actually the issue of compensation. The whole bill for compensation was amounting to 4.6 billion. 1.6 billion had already been paid in the previous administration. The current administration actually came up with an extensive plan of paying the balance, which is 3 billion. And so far of that, 1 billion has already been paid and people have already been compensated. The balance of 2 billion, today also, we've came with the NLC team. That so far they've gotten an additional 600 million, which they are going to start dispersing. Then after that, beginning July, the balance of 1.4 billion will be dispersed, and we expect all the PAPs to be paid by December 2025. Right now, we are actually at 36%. Jatelo no kata kamano singo ni chudo go duto ibiro tieki kochopo Disemba higani, ka gedo mar yawo no to igeno ni biro rumo higa 2027. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aoko. Ni Karamogi kawatieko magi moko kuom thuond weche manwakelo ni e lak sechegi. Do mar mibadhi wa Milimani ogolo chik mondo mi jomin buche bura ma omieno gavana kaunti ma Trans Nzoia George Natembeya ochwal neno duto ka ichiwone kweth ma odonynegi. Migao mochung'ne chenro mar kuoyo pi e puothe koni gedo mar Moche Dam mageto keyo pi e kaunti ma Mombasa kod Kwale biro rumo higa mar 2027. Jotelo kaunti ma Kisumu ukoko mar puoyo lendo ma piny owacho mamalo maduogo chenro mar kazi mtaani magedo tego rowere e yor ochumi. Mane mokele giko mami weche manyene machokwa tudre koromo saboro ne weche moko manyene machok gi saa 9 saa 10 ibiro do weche kaka gituch e kor gwenge. Mago ne weche manyien gi Ochieng Emmanuel. Radio Ramogi. Radio Ramogi. Radio Ramogi. Garchu. Radio Ramogi. Radio Garchu. Ramogi. Maramogi Radio. Radio Ramogi. Garchu Jaluo. Radio Ramogi, Karchum Jaluo, Radio Ramogi. Weche tuke e Radio Ramogi. Weche matuke ni jaloch matuke ma Commonwealth ng'wech mar mita 100 Ferdinand Omanyala sani koro dwaro ni mondo mi oluok nyinge kaluwore gi tieke thuolo mar adek e tuke ma Kipkeino Classic manche notimore gi kodira mokalo Ulinzi Sports Complex e boma ma Nairobi. Omanyala biro ringe Rome Diamond League mano tarik 6 madweni kaeto dhi e tuke mag Heino Lip Meet mabro timore Estonia tarik 21 mar dwe mar 6 ni. Bende obiro chako romo kendo gi Bedrak Kenny e tuke mag Los Angeles Grand Slam ma bende biro timore bang'e noero kowacho ni mano en ikruok ne tuke mag laro simo mar piny mangima mabro timore dwe mar 9 e higani.
Komachielo bende jang'wech mar bende jaloch mar Afrika noero bende wacho no biro medo jiwo jo Kenya ma jong'weri titi ma bende abiro kowacho ni dok ne chien kata tike thuolo mar adek ok en gino monego go chuny ng'ata. Jata tije klab mar FC Leopards Ronald Namai sani koro wacho no biro konyo tim noero yudo simbe 4 mag lig moluwore kapo no biro yiere e yiero ma tarik 29 mar dweni kaka jakom. Namai ma bende ne en jatugo machon mar FC Leopards en kaachiel kod Boniface Ambani to gi Enos Mutoka e moko kuom jogo mani mbele e ng'wech mar temo kawo thuolo momaki kod Dan Shikanda gi e thuolo ni kaka jakom mar klab mar FC Leopards. Shindu cha mtito kureba ni 3 points. Kitu mtakuwa mnaniuliza ni alama 3 kila mechi, lakini mambo mengine yote mniachie. Nitakuwa ninawapa ripoti kila baada ya miezi 3 kuhusu hatua tunayopiga. Kisha ndani ya miaka 4 ninataka kuwapa ahadi ya kushinda mataji 4 ya ligi kuu. Less than 4 league titles in 4 years now. Namai mabende noyier kaka jatatije mar FC Leopards higa mar 2016 owacho ni en gi thuolo makare kendo en gi chenro mar neno ni joloch ndalo 12 ma ligo odok e loch kendo. Mwendeleo wa timu unategemea na uongozi. Uongozi mzuri unazalisha mema ndani ya timu. Kipindi sijakuwepo kwa timu ni bayana kuwa timu imeyumba pakubwa. Jambo la pili, tunataka kuhakikisha timu inakuwa kwa kasi ya juu kinyume na jinsi mambo yalivyo sasa. Namai wacho ni kinde mane kaka jatatije nokonyo klab ni Roma FC Leopards yudo loch higa mar 2017 kamano ema nobedo loch margi mogik nyaka sani. Ndali mubimerisi khulwa mwaka mulala. Nilikuwa afisa mkuu wa timu hii kwa mwaka mmoja pekee, na ndani ya huo mwaka tulishinda kombe la FKF Cup na tukawakilisha nchi kwa kombe la mashirikisho. Lakini tangu niondoke hakuna kikombe timu hii yetu imebeba. Komachielo bende ni Kenya biro oro jogo abal maromo 4 tuke mag laro simo mar piny mangima madhi timore Singapore tarik 11 dwe mar 7 nyaka tarik 3 dwe mar 8. Tim noero noyier bang' rakruok mager manobedo e alap mar Kasarani kama bende osebed kigo ya balno. Jaloch korka jok mamine ma en nyadendi majegni 18 Sara Mose ne otimo maber mita 50 to gi mita 100 freestyle kendo biro dhi chung'ne Kenya. Obiro bedo en kaachiel kod Marabella Thope ma bende abiro piema bang' bedo e piny Qatar kuom thuolo mar higa achiel mokalo ni. Korka jomachuo Haniel Kaduoli biro bedo achiel kuom jogo koma dhi chung'ne Kenya e tuke mag breaststroke kaachiel gi Steven Ndegwa ma bende norienye mita 50 butterfly. Jogo abal ma Kenya goeko kaluwore koda kocha mar Nespas Mbati negi ikruok makare ma choko midila. Our own like Sarah Mose, we have seen Peter Ndegwa breaking records here in their personal best and meet records. Going forward, we are looking at our championships in Kenya growing very fast, and we are really thank the various counties that have been organizing various meets, which has brought the levels of competition very high. Magi weche tuke nyinga Milton Ochieng. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Radio Ramogi kar chuny jaluo. Osiepo miti chini yako yugi, osiepo dede boni majaseme, osiepo please jangwa sinyau.